Gima short ma wanyalo wacho kaka joma nyiri gi dho ngere niya, we don't want to be bought, but at least earn me. Don't buy me, but earn me. At least identify my worth. Ng'e ni an gi standards ni binyalo chopo. An ok adwa ng'e ka ami pressure, ami stress. Ndalo mane iyiero ni koro idwaro nyako, tiende ni niikori ne gimoro amora. Ting'eni mano bende nitiere thin line between earn you and ang'o? Iwacho ni earn, Don't buy me, don't but buy, at least but earn me. Yeah. Koro earn en mane to buy en mane? Ineno kiwacho ni buy, nyalo bedo ni anytime iromo gi nyako ni awach ni idhi miye gimoro mathin. Hapana, ok en compulsory. Jomoko chuo moko nyalo kete in quotes ni koro achule. Ok ichula, ok ichula nikech gimitimona ema timoni. Ok ichula, lakini at least ng'e wathna, appreciate go mar To intie erokamano. appreciate gang'o? Sama in mondo appreciate nikech it should be give me, I give you, donge? Kawuono adwa bedo jakede ne ratich. Lakini en ga gimoseng'ere niya e weche hera mostly en ng'ama dichuo mondo irit gima mari. Inene gima owachono. Ki appreciate to an be anyalo appreciate. Thank you. To chwo daga winje duond wegi ni. Arite. Aya, just Arite. Wacho ni an ang'owa? An We but earn not you. buy. My friend, ingene number one, you can understand the fact that both of us are comrades.